Koro wan joma neno mbele mano ng'eyo pach baba. Dong ineno ka koro baba wacho pachwa. Ok wach pach owetewa moko, donge kamano. Owacho mana pachwa, gima wasebedo kwa wacho ni yawa compensate ji. Tine ji ni wacho ni higa ka higa ji dhi yudo tich $2,000,000. Tijego be osemiye ji. Minwa madoyo dala cha bende intiere gi tich. Owadwa mano riemb koya e skul pod obet kodi e dhot. Wuonewa mantiere dala gi owetewa pod oriembo boda boda. Mage gik mwada ng'eyo nikech nowacho nonyiswa ni kin gi boda boda tidhi graduate, iwuok from boda boda tidhi ang'ono iriembo matatu. To kane iusa lot tidhi graduate from usa lot e kiosk tidhi bedo gi supermarket. Mane gima waparo ni yawa. Gini ok en personal, waparo ne gima ni yawa to gima ni wacho chande. To koro time. Onge gima personal, but ni neno pok otieko kata ndalo 3. Kane wuon wacho ni gik mwa wacho gago wantiere yo maratiro, donge kamano. Matiende ni Kenya moja en a movement within our party. Debed ni wasewuok e party dini wawacho. To joma wacho ni pingo ODM. Ipingo ODM nango tintie ODM. Trevor, wantie ODM. Ano kanya wuok na pingo ODM. Ka wuok na pingo ODM tachiwo mana resignation na. Tadoke by election, taduoge bunge kaka Babu Owino. Mane gima respectful. Okinya bede ODM kigo ODM. Be isewinja kumora mora na go baba. Poka go baba to kanyal go baba. But apingo serikal manego nyithiji kaduoko dala. To nyithindo go ose struggle. Apingo serikal kano wacho ni gero ndara to kogero ndara. Apingo serikal kano wacho ni miyo nyithiwa tich to komiyo nyithiwa tich.